We must learn as leaders, as citizens, one, to be patriotic of our nation. Collectively, one responsibility, kaka jo Kenya, mar stability of our nation, continuity of our nation, prosperity of our nation. The success of any administration is a success of all citizens. Similarly, the failure of any administration, it's a failure of all citizens. So it's our collective responsibility as patriotic Kenyans. Mondo mokuongo waher pinywa, waher sirikandwa. Competition aside. Junet owacho adieri. Junet owacho adieri mano duk. Gima Junet wacho ni, adwa nyiso wadwa ni seche moko enema ok en privy. Obuya bende ngima ni makare. Penjani Obuya ni kawa Ada penje ni kane Ruto ka hotel. Hold on. Do you doubt the capacity mar reasoning mar the said leaders? Junet wacho ni gope Ruto sechulo maber. Kane Ruto donjo gowine 8.5 trillion. Yes. Kaka wawuoyo sani en 10.5. Mano chulo koso kao. Let me ask you. Kopogore gi gope. Piny bedo ran gango. Internal revenue. Medo suru malo. Piny bedo ran gango. Seeking for grants from development partners. Piny bedo ran gango. Ologope. Kane nye Ruto medo usuru ka, no yuak no usuru rach. Kano wuotho dhi oko mondo mi omany grants, owacho no ketho sa. Kane Ruto gowi bende uketo ne curfew, uketo ne ceilings mutu elwete ka ng'e. Niki kodonje bila gope mano Uhuru Kenyatta olo. Equally, the country must move forward and the country must run. Adwa nyisi ni nitiere gi ber mantie ma Junet gini wacho madhi mbele. For the first time since independence, President Ruto mokuongo chulo wan joluo wan jopur mag niang'. Ruto mokuongo offset gope te mag jopur e sugar companies te mane Kenya ka. Ma jopur sani ndi nyalo pur maniang' nyalo pur. Kane Ruto donjo kembe mag niang' ochung' motegno. Adwa ni mondo penji kaka ng'ama kaluo to ong'eyo Western mong'eyo kembe mag niang'. Gie kinde ni jopur mor jopiny mor kembe mag sukari osechung' tok chulo gope mosechul gi sirikal. Onge kambi chung ka there is no production line nitie gi interference. Production line mar pur niang' chakore gi seed gi kodhi mipidho go niang' seed cane. Ka onge facilitation gi acquisition mar seed cane, japur niang' cha seche moko nigi gope mang'eny. Gowi nitie mar japur ma japur o kambi. Nitiere gowi ma kambi o japur. Sirikal mar Ruto nodhi. In the case of Sony Sugar, 900 million mochul mar gop jopur. Pesa nido wacho ni wan kaka joma South Nyanza nikech mane sugar mill marwa maduong'. Ido wacho ni kik wapam ni sirikal otimo maber. Another thing ka William Ruto nokawo sirikal ni. Ne waneno ka bech fertilizer nodhi almost to 4,800. Sani bech fertilizer ni kanye 2,500. Adwa nyisi ni mano is a milestone nikech Rom nokogero odiochieng' achiel. Gini gero steadily. And jomose budhe sirikal mose oversight sirikal for many years. Machalo kaka jogi ni mose bedo a member of parliament, ose bedo assistant minister, mobedo governor 10 years. Sani en minister. Kobiro nyisi, onyiso jaudie ma junior ka owadwa ni omera sirikal dhi maber kuna nuru. I'm quoting Junet. Junet owacho kanyo ni kuna nuru. Igni adi. Adwa na miweke thuolo